Machiegni nyikora Mogajwang' e nonro mar aora mar Awach Tende. Awach Tende en aora no endi manochakore e kinde higago eki mag 1700 koda 1900. Mano endi higni eki mang'eny mosekalo chien. Bende ne en aora no eki manolu kod jogo eki manobiro dak pacho kaendi kata bende jo wagunda. Aora ni endi nigi sigana mopogore opogore koting'o koda kamago eki mag tero buru kama oganda go eki ma joma chuo kane otho bang' ndalo 7 to nibiro gi gweno mapok onyuol kendo ni yang'o kanyo endi mang'iso luo kitwa gi timbewa. Aora ni endi bende iwacho ni osebedo ka kelo pi ne jodak go eki e alwora kata kar dak maendi. Bende joluo noyie ni aora ni nyalo ti godo kaka bende yorego eki mag wuoth kane giketo kanyo endi gino endi ma dho kisungu luongo ni boat. Kata bende yie mane nyalo ti godo e wuodhego eki madhi kuonde ma aora dhiyoe. Bende chiemo mopogore opogore ne nyalo yudi e aora ma kamaendi koting'o koda kamago eki mag rech mane dak e aora ma kamaendi. Kumachielo bende nyikwa Ramogi jogo eki machon noyie ni aora en bende achiel kuom gigo eki manitiyo godo mondo bende oyudi chiemo mopogore opogore koting'o koda kamago eki mane kelo ngima maberie mokalo. Kendo jojuogi jojuok koda ka jogo eki magoyo ndagla ne tiyo ga aore mondo okaw yedhego eki maricho maboyo kodgi. Jogo nyakalondo bende noyie ni kane giketo gik moko e aora mamol to ne dhi gi chandruok duto te mane timore e piny luo. Awach Tende osedong' aora no endi ma bende oganda osebedo katimo e limbe mopogore opogore. Maendi en sigana mar Awach Tende kokelni kod Anna Jwang' Junior. Luwa machiegni mondo bende yude siganago eki mang'eny mopogore opogore kendo kawuono ni endi alimo aora mar Awach mano endi mayudore kendo kalo ei Kajulu e kinde gode moting'ore gi malo ma bende biro kelo ni sigana gin to gode gi eki nochakore nang'o. Sigand luo mamit ahinya komedo kelo ni kanyo endi kod jalony e wechego eki mag fwambo kod keyo kendo bende oganda timo kanyo timbe ma opogore opogore. Jomoko luokore kendo jomoko bende omo pi kama chal kod maendi. Kao kamano, tuorome kilo machielo sigana machal kod maendi.